ginyalo tiyo gi pala. Wakili, magi gin bede sirkal adek. Gik adek gi, sirkal ma telo maduong' mar sirkal ma en executive gi judiciary gi legislature ma en od bura. Owinjo bed ni gitiyo mopogore koso nitie kama ginyalo riwore kamoro achiel. Maka samoro jatend piny obiro wuoyo gi speaker mar od bura ma intie, kata speaker mar od bura mar senate, kata chief justice ma en jatelo mar doho. Nitiere luoro moro mowinjo bed ni bedo koso en ng'ama temo keto sirkal mondo otie twech achiel mar kelo lokruok mapiyo ne jo Kenya. Luore gi context en ga very important gi circumstances ma inform katiba to wacho ni gigepe mag sirkal gi gin separate but interdependent. Matiende niya, ginyalo tiyo together for the benefit and the interest mar jo Kenya. Nitie moro matije en ni manifesto ne giwacho gidwaro implement, to mondo implement od bura nyaka dhi through gik magiwacho go mapog negi pesa. Pesa moro ma ginyalo dwaro, wawacho ni pesa ni okonya miu nikech kama policies mukelogi mar budget policy statement okambatana gima. Bange kwasechiwo watimo negi oversight. Judiciary nyalo tiyo kodgi to the extent ni judiciary also requires parliament mar mondo omigi pesa. To bende judiciary onego beni ng'eyo ni seche ma sirkal nitie gik monego gi implement. So nitiere gimoro miluongo ni activist judiciary. Orach, ka in gi an excessively activist judiciary, ginyalo dhi kalo tong' makoro gikalo chike miwacho ni gin over excited. Migawo mar doho mothira gik moko. Gimoro amora yani koro gin hyper, gin joma gimoro mit ne gigidu kalam gi kiera mar mondo ging'ad gimoro ma sirkal ogine kama remo kiere mar sirkal ber negi. But at the same time, sirkal bende nyalo bedo gi excessive use of power. Emo miyangisi ni context is very important. Jogi nyalo romo, onge kumi nyalo tamogi romo. Every time ka chike wasekalo, speak ni mekwa gi clerk gi majority leadership dhiga e od maduong' mar State House gichopo kacha mondo president o consent gi ka mondo bed chik. Matiende ni chik mawandiko okonyal bedo chik ka ker pok no bede piny. Chik mawandiko ni ng'ama chielo nyalo tere e od doho mawach ni chik gi okalo ka gi ka. Seche modhi kucho onyalo bedo ni nyalo kale kata ok nyakale. At the same time, wan wawuonwa oversight judiciary na sit on jailak. Nitie seche mwanyalo bedo kod joka piny, twang'iso gi niya, nitiere seche moko mwakalo chike, to waneno ka chike gi udwaro ni mondo overstep e mandate maro. Koro wambeko context mwaketo giega okwaket giega e ang'enge gi threats gang'o en mbaka ma waketo ni to gino nene nang'o. Nitie kako nyalo balance without interfering gi decisional independence magi. Context mwawuene en context ma ker consistently for 3 weeks as the head of government obedo gi joge ma jolwete to bedo mismatch nying judiciary e kuom japiny. Seche ma japiny odhi bedo ni onge gi geno gi judiciary, embe obro dwaro dhi od doho. Ka president ochung' ni barabara moro nonego wuog to kalo forest moro ma environmental people odhi nyaka environmental manema nodhi owacho ni ma tokonego tim. Ker chung' to wacho ni nyinyi munataka tungoje judiciary ama tufanye hii barabara. Aya, wewe chikianga wa mar barabara. Hii barabara tufanye tutaenda. Chieng' machielo housing ododo odhi ochung'. Uwinjo kaka ker wuoyo. Ker odhi ochung' kawacho ni gik mokadek manowacho ne jasukari moro miluongo ni Kiang Nawacha manodhi threaten ni mondo gol cases, koro wacho ni judiciary wabro timo ruma. On the other hand, odhi oketo threats ne jomoko ni judiciary ni koro wadwa manyo jok ma corrupt kumu. Joma corrupt go kwadage. To joma corrupt go bende wawacho ni onego ng'igi e judiciary, onego ng'igi e parliament, onego ng'igi e executive. Context ma president koro ne bedo godo gi chief justice and context ma itself riddled with a lot of threats, impunity and intimidation. Aduoga chaka wacho kama nikech seche moko bende nyaka wang'igi ni in a very local way. Bera kawa support government, ni government nyaka mithuolo mondo ogine manifesto mare. Seche moko inyalo pidho guogi, ma guogi no chieng' moro kai.
aparo ni example moro machiegni ka nuneno ka Boni Kalwale yuago Mandela gi pale Mandela odhi onego ang'o, odhi onego jatije. Mandela ni nodhi opidho, ne en rwath mitere gine mipako malich maseche magine ne piny otimo buru magidhi ito koro to Mandela nodhi matunge koro nodhi okalo saidi. Wanyalo pidho Mandela moro in the form of a rogue president. So nyaka wabed gi limits, to berne ni katiba wanoketo limits gi bende wawacho niya, wan wawacho gani kindiko chik, ndik chik maka chieng' moro kete e lwet jasigu mari marach mogik, onyalo tiyo kode yo mane. Kik wapidh rais maka chieng' moro koro rais moro biro ma ok en rais Ruto, odhi obedo rais Owino kata rais ng'ama chielo, to osebedo gi president ni mae e kaka inyalo circumvent katiba midhi nyon migepegi. Mag migepegi odhi ling' mobuok, jo Kenya biro ringo, biro dhi kanye. So mae gima luoro mwabedo godo mogik mawacho ka e wach pala to gigine ni. Jogi no biro e manifesto gi kairo, koro wawach manifesto mane gibiro ni. Manifesto ni kata housing wantiere kode, bende okwatamore. Gima nitiere ka mano bedo raised are pertinent issues, public participation nie katiba. There are issues mar involving people, equity, equalization, access, the discrimination issues, 30,000 people bearing the brunt of the rest of the other 30 or 50 million Kenyans. Nitiere gik mang'eny ma nitiere ka affordable housing ni. Eni dwa time nang'o to ng'ama bro. There were pertinent issues ma ok inyal biro gagoko ni wacho ni wabiro timo housing idagi iye. State capture ne jogi no wacho ni biro deal godo. State capture is manifesting itself in the way the president ose deal gi parliament, yomose deal godo gi judiciary. We have seen even in political parties. Sani neno ka ODM timo recruitment mondo miyo teg political party mar ODM. Yes. As should be the case, UDA bende timo mare. Nitiere chik under article 14 mar katiba wacho about political parties onego bed protected. Ko yieri e chamani onego bed kode faithfully makineno ni manifesto ne opogore ni gi kaka seche manudhi e yiero resign mondo idhiyo. Ng'ani odhi ochoko nwa wabunge mekwa mano yiere ka odhi oketo godo artificial numbers. Numbers go emosiep na mowino ni koro wacho niya ni ne wakadho. An kako Oluoch no kakalo finance bill. Nago e koko nyaka saboro gotieno maduondo rumo. Twago koko seche moko in wan man amie chik achiel kidwa ni mondo bed shut down. Yes. Sani koro CDF onge gi pesa. Ng'ani tiyo gi gimiluongo ni carrot and stick. Mondo wabunge odhi otim gima ne gitimo gi riedo on Friday, Arambe House kama imiyo gi pesa magang'o. Haya, kiweyo wach CDF ni pesa gine CDF onge. Sani koro barua moro no ndik gi Belio Kipsang. Yeah? Jogi dwaro capture all systems mag payment, including ni platform moro ketka ni principals nyaka koro donje digital platform moro midwa chule directly moka ng'eyo ni pesa ni nwase appropriate e parliament. Kendi dwa micromanage school igole e Ministry of Education, to kendi dwa micromanage through a digital platform. This same digital platform katiko my contribution on this. Gidhi giketo ni Huduma Center, judiciary cha nigi registry, nigi gik moko kaka ginyalo run, gin gi budget, gin gi staff. But koro wadoge Huduma ni mondo Huduma chema kendo koro ji ochako dhi oyude kakitime filing, kakitime ang'o, judgment. This is what you call state capture. Okay. Ma state capture ma palani. Koro loke koro ken pala mirito godo nyirombe. En gimidwaro yang godo nyirombe. Jadung Charles, winjo kaka wakilo loso. Awinjo? Yes. Kawene mapiyo piyo nikech thuolo bende